Machiegni Jatend piny migosi William Ruto osingo mar biro chiwo milion 2.5 ne jatugo ka jatugo mar tim mar Harambee Stars kapo ni gibiro loyo Zambia e tugo ma bende biro bagi chieng' Jumapil e tukego mag final mago mag Group A. Jatend piny owacho ma kinde ma bende ne romo kod jotugogo ka bende opoyogi kuom tugo maber ma bende ne ginyiso odiochieng' manyoro ka bende ne giloyo timno mar Morocco. Sasa Sunday tukishinda hivi kila mtu 2.5 million. Ruto bende osingo mabro miyo jatugo ka jatugo ot mar 2 bedroom e utego ma bende igero mago manengo gi ogonyre pacho kae ka bende owacho ni ka giloyo tugono ma bende gibro tugo chieng' Jumapil. Mukipita quarters hapo unapata milioni 1 yako na affordable house 2 bedroom.